Piny owacho kokalo bad migao mar piny owacho ma ochung'ne keyo pi e puothe National Irrigation Authority osingo mar tieko gedo mar kar pur mar lower Kuja irrigation scheme. Mae ne oyangi kod jatend jotije piny owacho Felix Koskei mane owuoyo e gwenge ma Nyatike. George Juma miyowa mathoth. Dweche ariyo bang' jatend piny Kenya William Ruto limo kar pur mar lower Kuja irrigation scheme e subkono ma Nyatike kendo chiwo singo mar bero kar purni. Jatend jotich e piny owacho malo Felix Koskei ne otimo limo gego mag Nyatike mar rang kaka chenro mar gedo mar kar purni ma itimo kod duolno ma ochung' ne pur ma ikeyo pi e puothe the National Irrigation Authority koro dhi nyime. Koskei mano tenko jagoro maduong' e migao mar pur ma ikeyo pi e puothe kata irrigation e Fantus Kimotho mano ma ochung' ne pur Dr. Paul Rono, gavana ma Migori Cheleako kod jotelo mamoko ne wane piny owacho dhi neno ni gedo mar kar purni koro rumo e kinde machiegni. We have set aside money to ensure that lower Kuja irrigation scheme is operational. Lower Kuja irrigation scheme, when it is fully operational, will irrigate 19,000 acres. In our rice deficit strategy, this is a very key project in that currently, as you know, the rice deficit of the country stands at 700,000 metric tons. This project at maximum production should be able to give us 70,000 metric tons. Jatend jotich ni wach ni kar purni nitiere kod nyalo mar medo chiemo e piny Kenya ka ojiwo jopur mondo koro ket maino gi e pur mar michele, wach mane osir kod gavana ma Migori Cheleako. Let us put almost 70-80% of lower Kuja as a rice scheme, so that we not only sort out the shortages that we have in the country in terms of rice, because we are importing about 90% of rice. In order for us to have our financial services access to finances, agriculture is the key, because Nyatike has land and we have a big river here and we can do irrigation. E gedo mar kar purni madhi nyime gedo ma itimo kod National Irrigation Authority, jagoro maduong' e migao mar pur ma ikeyo pi e puothe kata irrigation e Fantus Kimotho ne wane gedo ni madhi nyime dhi neno ni lach mar lowo maromo ekas 2,000 ma en bath ekas 19,000 mar kar purni koro tieke kinde machiegni kendo chenro mag pur odhi e nyime. 5,000 acres is under rice production, 2,000 acres is under maize production, and what you saw today is phase 2, which was launched by His Excellency sometimes in August. We expect phase 2 has 12,000 acres. The current funding that we have covers 2,000 acres. Jagoro maduong' e migao mar pur Dr. Paul Rono korka kore ne wane piny owacho oseketo kenge mathoth mar bero wechego mag pur ma oting'o mano mar michele kod kothe mamoko ka gikonyo jopur e yudo chiro maber kaachiel kod mbolea. Tulisikia mlio yenu na tumelete fertilizers karibu. Gavana, tukae pamoja tusaidia wakulima ili tulete fertilizers karibu na wakulima. Fungua stores karibu na wakulima. E kinde limbe ma jatend jotich Felix Koskei jolony e yore mag pur mar ohala ma ong'ere kaka agripreneurs maromo 300 e kaunti ma Migori bende ne osidho ayanga. I want to urge all the farmers across the country to use the expertise that these young people have, to use the energies that they have. With the productivity that is expected because of the input of these young people, we need a market and we need to start focusing on value addition. George Juma, Ramogi TV, Migori.